Somo jonyuol mag jopuonjre ma jo-gred 10 mabiro rem tero jopuonjre go e skunde manoluongi odiochieng' makiny ibiro kawnegi okenge mag chik. Ma chik mochiw gi jatend piny Kenya William Ruto mowacho ni jopuonjre duto mane pok oter e skul e wi rem bedo kod omenda ochopo e skunde go kiny kata kapo ni gionge omenda gi unifom. Simproso Kinda ni oler. Jumbe ariyo sani nyaka ne jopuonjre mag skunde senior grade mar 10 chak donje skunde. Kwan mathoth mag jopuonjre pod olewo e miere ka thoth gi ywago koso nyalo mar omenda madhi nyime kod somo. Gikone sirkal koro donjre wachni kendo chiko mondo jopuonjre duto manyocha pok odhi sikul manoluongie otim kamano kiny maonge leo. Tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru. Na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Jatend piny William Ruto mane loso kinde yango cheno mar nyote county ma Meru olero ni sirkal omedo budget mar omenda mar somo mondo sir jopuonjre duto osom. Every child must go to school kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu. In any case, there is sufficient money for teachers, for our children to be taught in the first term. So every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform. Waende shuleni tomorrow morning. In accordance with Section 32 of the Basic Education Act 2013, no learner shall be required to pay admission fees for admission to public senior schools. In the same vein, and in line with Section 34, subsection 5 of the Basic Education Act 2013, no child and learner shall be denied admission to a public school. Parents and guardians are also reminded that it is an offense punishable by law under Section 31 of the Basic Education Act 2013 to fail to present their children for admission. Ewi mano jatend migawo mar somo Julius Ogamba onyiso jopuonje madongo duto mondo yiene jopuonjre manoluonge skundegi odonje maonge obadho moro amora. Learners without senior school uniforms shall be admitted to join their respective senior schools in their junior school uniforms. Number 3, all learners shall be admitted to their respective senior schools without any condition as to the payment of school fees. Senior school principals shall optimize the use of the capitation funds that were disbursed to schools on the 2nd of January 2026, while permitting parents and guardians the necessary flexibility in paying their household contributions. Kamano bende ten skunde dwaro mondo kaw kwan ma jopuonjre duto manoleo chope skunde e wang' sa. Senior school and junior school heads of institutions shall immediately share details of their learners who are not admitted by the deadline of 21st January 2026 and work together with our sub-county directors of education and national government administration officers in tracing such learners for prompt admission to senior school. Nyaka sani kalore kod jagoro maduong' e migawo mar somo Julius Bitok, jopuonjre 90 ema osedonjo e skunde. Simproso Kinda, Ramogi TV.